yena wach ni Chabukati sanie referee. IBC orebeno chungkar kende to Chabukati referee. Mae game mar kata mae tugo mar timbe ang'wen. Wan gi Mwaure, wan gi Wajakoya, wan gi Ruto to wan gi Raila. Koro Chabukati nyaka sani no beni come out very clear to keto dir aler manitie ni mae gima timore. Kech ok oyal bedo ni ene jatelo ma sani piny maduong' piny gima teng'io wang'e. To wacho two different statements ma contradict. Kanye jo Venezuela ka odonjo. Ne giwacho mokwongo ni jogo ok ging'eyo. To jogo wacho ni gin gidhi ir Abdi kenao. Abdi ni kichunguza mos oken part of commissioners mek IBC. Koro ibed gi paro ni to nyien. Area ko yudo access materials gi mo wuoth go distance mo wuok cha mo chop ka alafu iwacho ni kendo jogo okong'e. To ka nyoro kendo Chabukati ni wuoyo kendo wacho statement ma different. Ni jo kao ne bedo contracted kon. Koro ng'eni oketo ji e paro ma onge ng'ama ong'eyo gima kuma dier nitie. To king'iyo Kismayo cartels, jogo mose nyiedho oko ka Kismayo cartels according to what gimane DCI kinote wacho. Nitie sako moro manyaka bed no sa chokore kamoro manigi paro no mar tiyo gi IBC mondo mi gikwalo mbulu ne kweth mapande moro cha. Mabeda ahero mondo mi Nyagaya justice oketu ane ler ni gimiwacho ni adier moro nitie maging'ei. Kech sani gik mochunge ni wan wang'iyo IBC. Wang'eyo ni IBC manyalo tayo yiero ka. To nyaka Chabukati ng'e ni nyaka gi sechegi wan gi a lot of pain kaluwore gi results and elections mase experience in the past. Ji osetho ne wach kura ni. 2017 ne walalo Baby Pendo, Christopher Musando pod no walalo dierego. Ji mang'eny be notho kaluwore gi duoko mane owuok at that time. To dok wahero mondo mi wane the same things katimore e 2022 elections ni. Lakini ko andalia kako temo pango shughuli ge e yore mok ler, e yore maketo question marks mang'eny. Aneno ko nyalo keto county ni onyalo keto piny ni e tago maliet e bang kwase elections. To mano gima ok wadwa. Koro kweth mar IBC ko chungne gi Justice Nyaga gi Chabukati katiel gi Nyagabe jatelo makuno benie kan. Giket wach e ler mondo mi jo Kenya obed kong'eyo adier ni wachimo koni to wadhi koni. Wabedo gi situation ma ng'ani wacho ma to ng'ani wacho ma. Ni neno ka bang' kanyo jo Venezuela ko maki moduoki. To kweth mar Kenya Kwanza wuok kotelne gi jalup ker. To kar mondo mi gimbe gi complain aka jo Azimio complain ni joka nyo biro na to gido materials kanal. Gin gidawo gi Kinoti. Ma ng'ato wacho ni Kinoti wewe in wabiro deal kod. Nyiso ni nitie maling'ling moro ma jo Kenya Kwanza kata jo UDA ong'eyo about jo Venezuela ka. To kama maling'ling nitie ma ging'eyo to IBC onego bed ni biro oko maler to nyiso jo piny kaachiel gi jo Azimio adieri manitie. Nikech ok dwa hero mondo mi waduok piny ni chien higni 10 mwaseaye. Higni 10 ma waseaye mane